Jogo mane tulo mar siasa mar higa mar 2007 daro e miechgi mag IDPs e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho migi chudo mar gima giserito kuom higni maromo 16. IDP oywak ni nyocha gitemo kata yudo thuolo mar chwalo ywak ne jatend piny e limbe mare ma Migori to mano nyocha ogore lwanda. Jafwambo mara George Juma miyowa ler mar wachno. Kata bed ni higni 16 osekalo, nyaka ne piny Kenya bed kod tulo mar siasa. Tulo mar higa mar 2007 nyaka 2008, tulo manokel kod ywaruok ma otenore kod yiero maduong' mar higa mar 2007. Mirima mathoth pod nitie chuny ma kuom jo Kenya manodo hinyruok, owet joheragi kaachiel kod mago eko mane owito mwandugi. I'm a medically provoked engineer. I'm a living with an eye plastic and I can remove it so that you see. This is my eye. Because of post-election violence in Migori County is where we are having a woman who can only see the grave of her husband's head. The other body she doesn't know where it is. Kakambu nilikaa kwa kambi ya waadhiriwa na tulikuwa tunakaa, World Vision ilitusaidia kidogo, Red Cross wakatusaidia kidogo na serikali ikatuahidi kutusaidia. Tukatolewa kambi na 10,000. Che 10,000 ungechenga nini ama ungefanyia nini? Kwan ji maromo 4,000 kod miere mawuok e kaunti ma Migori mano hinyruok kod lal ma oting'o tho mag mokum familia magi kod mwandu gin mokum jo Kenya ma pod nitiere kod lite chunygi. Jogo moko no wito gige gi jogo moko no tho. Nyake sani nti jogo mapoko chul pesa kaka no chula siling 10,000 maliluongo ni rudi nyumbani. Nyaka kawuono onge pesa mosoyudo mokalo kanyo. Moko kuomgi pok oyudo kata kuonde dak malong'o nyaka tulo mar siasa timre e pacho kae kama moko bende odak ngima machan bang' lalo mwandugi duto. Nimepangisha nyumba, sina sehemu ya kukaa. Hata saa hii venye ninaongea watoto wangu tunakaa tu kwa rent. Tunajaribu kuangalia venye tutasaidika tupate ngarao hata kipisi cha buroti tuchenge ili tuishi kwa amani. Kata bed ni piny owacho ne osingo mar konyo jogo eko manoro hinyruok, wito joheragi kaachiel kod lalo mwandugi e kinde tulono mar siasa mar higa mar 2007 nyaka 2008. Jogi manoro lal e kinde tulono mawuok e kaunti ma Migori pok oyudo chudo moro amora nyaka sani. Mpaka sasa hivi tunasubiri serikali tushughulikie, lakini hatuoni mbele wala nyuma. Tungeomba kuwa waadhiriwa kwamba wote kwa umoja serikali chali watu, maana binadamu wote ni sawa. Kuna watu ambao walifiwa hata na watoto wao, wengine wakao maskini hadi waleo hawana hata makao. Na mimi nafikiria watu wengi sana wamefidiwa, lakini hapa Migori imekuwa ni shida. Kao tele koja komargi Aisa Koriema giwacho negisetemo manyo chudo margi, kata kamano onge ler malong'o magiyudo. Penjo molo ni wuodi karachuony, wuodo yugis, kiki bed kanya beda, kiki linga linga, gol pesa mondo bi ochulwa, gol pesa jaturwa, gol pesa kelne jo IDP ka. Coordinator no mar IDPs e kaunti ma Migori Samuel Rioba wane gisetemo kata chwalo ywak margi ne jatend piny Kenya William Ruto, kata kamano duaro margi poko chopo. Mimi na shukuru president wetu kuja hapa na tulikuwa tunataka kumpatia memorandum yetu na kitabu yetu ili aende atulipe. Ikawa tukupata nafasi na ingine tumepeana huko kwa ofisi ya rais. Tunaomba tu Kindiki atulipe kwa sababu hata kuna gazeti litoke ikionyesha pesa ile ipo. Jogi mentudu mar siasa ni odaro mowuok e kaunti ma Migori wacho ni gombo margi en mondo koro piny owacho koro migi chudo margi mana kaka jowetegi mawuok e gweng' moko kaka Masa mar piny Kenya osido chudo margi. George Juma, Ramogi TV, Migori.